issues moko ma inyo jopiny gine monego beni ginyiso president ni magi. And for the first time Ruto notiyo gi political calculation moro mamit kabisa. Joma ng'iye malo neno ka joma noor e counties gin joma noyiero from those communities. Ang'o mano signal mane motemo oro nationally ni oyiero ji te mok bi wacho ni kuonde moko odong. Now the big question. Sama koro wa share the cake. Cake dhi kon mane maduong to kon mane modhi matin. And I'll agree with you 100%. Wadonjuru e sirkal to wachamuru gik mane skara. And the civil servants, they work with the government of the day. And I totally agree with you for the first time. Kato bed manager military gi serve the government of the day. Not government mabiro, government of the day. Sanine Raila osekelo wan ma joluo ni mondo wabed e sirkal up to 2027. The broad-based government. Odong maybe 1.5 years. Because end of next year to campaign the chakore. Promises. Jo Kisumu said the State House. Jo Siaya said the State House. Jo Masaro said the State House. Jo Homa Bay said the State House. Jo Nairobi be jo Wanitio ni State House pile. Roadmap manegemiyo the president onego beni wase chako ng'iyo. Nino wacho ma 2, 3, 4, 5, 6. Wachako tick box. No wacho ma, no wacho ma, mo wacho ma, no wacho ma. Kech gigi no wacho nyaka 2027. Koro county ka county joma no the State House ka. Ne gikeno ne girwakre maber ka gichiwo the roadmap. County ka county. Kaka Kisumu ka wadgi Mary no chiwo 10 points agenda. Koro Jowa mantie kanyo ging'iyo ni no wacho kama ma osetim. No wacho kama ma osetim. Jo Siaya kama Owino be gine jo sirkal motegno maiye kanyo. No wacho tick. Homa Bay the same. Migori the same. Mane ka jo piny dhi yudo ndadhu mar bet e sirkal. Number 3. Joluo's historically. Joluo kane sirkal jomoko ok mor. To wan wasakambga ni wane midhiro wa mondo wakaw kibrit wagone gi koko ni sam wago koko chi mara somo gazet ni ngato MP moro nyicho mokada luongo nyinge nyocho wacho ni Moi ne nyiso gi ni joluo ka go koko to kata ninde State House tek nikech wan kwa wuoyo gi chuny achiel kata kwa dhi street gi chuny achiel to wacha agenda wa. To jomoko karo sitiyoga kodwa ni kose agenda wa oserumo to wan mekwa kore weyo gin koro gichiemo. And this is the right moment ma sama koro agwambo nosekelo Jowa iye kanyo mondo gi benefit. To Jowa be koro wacho kisungu mang'eny. Kaka Ramogi okelo Ramogi wacho dholuo ka. Jowa bende koa ji odhi offices gi yawo dhot gi mosa kata gi dholuo ni bare jakure Kisumu chiwo nade seme dhi nade. Ok ni kwa di offices gi to kisungu mang'eny to kidhi offices jo got gi kidhi offices jo mlima to giwacho mana dhogi. Wan bende wabede gi wa change of mind ni wan kore sirkal. And sirkal yako ok ni yako through corruption. I'm not the proponent for corruption. Sirkal yako through lobbying. In fact, the right word for yako is lobbying. You lobby for your people. Kore Jowa mano se yer. Wan gi joma tek kabisa. Wan gi Raymond Omolo. Adachiwo example. Ojode kane ntiere Minister for Internal Security. No mako siep gi Saitoti. Joge mantie kucho kane ka police. In fact, ngane you can attest. Or when you can attest. No terji mang'eny mondiki. And those are the opportunities. Midwa team. Sani president no wacho ni sa midwa ndik police ji 100 athletes 100 midwa tere police ere kaka Jowa mane sports mane ang'o gibedo part and parcel of ji 100 ma president wacho ni they made direct entry to the forces mondo kodgi. Ero kama na inya hakane moko kuom ote ma bende ntiere bende wach kotendre kod kepo mag obila bende wang'eni ntiere doho nyaka gisani wadhi bedo kwa lose tokma hakane moko kuom ote ma bende usebedo kuora no ka moko kuom bende ntiere kod penj